Oganda mathoth mawuok e piny mar Afrika ma milambo to ahinya mawuok e piny mar Kenya, mawuok e pacho kaendi kadhi e pinje maoko, to ahinya e piny mar Saudi Arabia mar manyo tije ma opogore. Team strong ama team hamam. Hamam en Arabic word mar choo, because kazi mingi ni hiyo kuosha choo. So tunajiitanga team hamam. So ni watu wa kuosha choo, huwa hatuogopi hiyo jina. Kwa sababu inyalo wuok kaendi ng'isini most of agents inyalo wuondini giteri kata mane waitress. To kichopo agent mmemalizana na yeye airport, wewe umepakiwa kama mzigo, kilor Saudi Arabia unapelekwa kwa nyumba. To kata mano to jogo ma osebedo kod hawi maber maduogo e piny Kenya to tiyo e pinjego lero sigana mag-gi kod kit sandruok mabende gikaloe kod ber magineno ka gin oko kuno. Kinde mantiere tiji ing'eyo Mwarabu kiseng'iyo kode, so anaona most of them hiyo ni kawaida yao. Kwanza Mwarabu ong'eyo ni this black ngozi aigonjekangi. Kitambo ugonjeke mi ninde pien bas mane kama Mwarabu bro ng'eni tu. Kata wi bari tidhire tumize ni mam I'm sick, ruhi Panadol. Kuro gin yadhgi Panadol. Kitambo uone Mwarabu amekutoa moteri hospitali, uko na bahati. Mwarabu kata tindi mara ng'adori kamoro neno chwere mochwer, anakupea Panadol. Hata ukivunjika anakupea Panadol. Yeah. So unless yuda jok maber kabisa ndio wataamua wakupeleke usiku. Lakini challenges zenye ziko Saudi Arabia mingi sana ni hiyo medication. Yeah. So, mimi peke yangu but I think kwa wasichana wote kwa sababu tuko na groups mingi, mwaro meginyiri wanyalo goe mbaka ng'ato ng'isi challenges moyudo. Iwinjo ka ng'ato ywago kata ni mimi tumbo inaniuma to no miya mana Panadol. Onyalo mi Panadol ama ng'isi ni mondo ichwak pi mondo kokalo e chenro mar LTN feature wakelo nu sigana mar nyadendi mabende ne odhi e piny mar Saudi Arabia kokalo kuom jogo eko mabende wadendo gi dhongere ni agent mondo uwinji kaka ngima chalo e piny mar Saudi Arabia. Pok nagone agent mara simu ni athagore. Kata kana duogo Kenya chieng' mana duogo na ng'ise ni hello dad, I usually call him dad. Nikech kaluwore gi kaka nokawa. Nonasa nomiya counseling. Nikech nang'isi ni kana adwa travel kantiere gi more heartbreaks. But alinichukua kaniambia bado hapana. Just relax kwanza. Ndio utasafiri baadaye. Nikech my sister nong'ise case mara. Koro kasi sana noseng'ise case na koro alininas tu sasa mi ikawa tu hiyo jina dad. Hata nikicall I do call him dad. Anaitwa Francis. Kampuni yake inaitwa Alisha wako Sonalax. Amosiri misawanya koro monge joankarwa kichenro ma yiedhi odiochieng' ma kawuono kaka kawuono en odiochieng' mabende adwaro kelo ni sigana nero mar nyadendi moro mane wuok e piny mar Kenya kadhi e pinje maoko e yor manyo tich. Aneno ng'ani Elizabeth Otieno kendo kete mana kaendi e seche gi eke ma koro wadwa chako sigana mar Caroline Odada en nyaluo mabende ne wuok e pacho ka e higa 2019 ka odhi e piny mar Saudi Arabia e manyo tiji ot. Ne olero na gino manodhire ma wuok ma odhi Saudi Arabia. Traveling mar Saudi Arabia mokwongo ne achake 2014. 2014 ne antiere gi big breakup. Ambapo iliniumiza sana, nikaamua just want to go out, but my family, my sisters walikataa, wakaniambia ukinyal dhi oko ka intiere gi hasira. Bed piny mondo iridhie. Kata ukiangalia hapo kwa passport yangu nilichukua 2014. But aduga tiyo kwa 2019. I take a duration of I think 4 years ndio nikasafiri. Nen gima nasebedo kadwaro nikech awinja ni jidhi oko. Koro an be nado na tem mondo awuoga ne oko nione challenges man kuno, ber man kuno. Nikech mara mingi awinjo mana rach, wakawinjo kaka jomoko wacho ber. Yes. Lakini an ne ok aluor nikech nadwaro ni adhi ane gi wang'a gima timore.
Nyinga Carolina Jambo Dada. An nyar ahero Nyando. An nyar jadong the late Vincent Dadulendo kod Mama Sofeche. Dalawa en Kimera Boot School Kogwedhi. Kimera Boot School Kogwedhi. Kare ni nyaro na gimo ng'e thurgi. Thoth ji okiaga thuchegi kosewuok e piny Kenya kodhi pinjege koma oko. Koro Caroline, ng'iso ni odare ni en jaodi koso babau? Odada en babawa. En babau. To ng'isa ne stochi areti ni makoro ni ichopo kamoro kanyo endo makoro ni wacho ni iwuok e piny Kenya idhi e pinje ma oko mag manyo. Erokamano mokwongo adhi manyiri ok awacho ga ikwasi ndio? Ok awachga. Lakini nya wacho. Okay, because I'm proud of my age. Nasema onyola 1988. Dala Maruma Gina sub location. And the first girl, family mar nyithinda 11. Onyola kenda dongo e dala. Somba asomo Kogwedhi primary. Kasto adhi Sigand secondary school. Kowuok kanyo nadhi e chako ohala e dala mar Mombasa Likoni. Ema bede nyaka 2014. Koro from 2014 aduogo bedo dala matin. Ndio nikarudi kukaa Nairobi kidogo. Abet Nairobi nyaka 2019 eka naparo mar wuok oko mondo adhi Saudi Arabia. To en ng'ano mane omi paro mar dhi Saudi Arabia kocha chonde koso ni dhi kod jogo eko miluongo ni agents? Saudi Arabia paro manobiro koda ne according to challenges mana face as a mother. Kasto nadhi through agent but nabedo directed gi osiepna. Iwacho ni eti you are a mother. Kakiromo ni endi in a mother of in gi nyithinda di? Okay. I'm a mother of 3. My son is now doing KCSE, 17-year-old. Second one, the new syllabus, CBC, Felix, busy school, staying with my mom. Third one, Marvel Achen, I'm associate Achen, class 3. She is also staying with my mom. Wow. Nyakamo winjo Sigand Caroline Odada ochako ni kanyo igano eno mano nyuole to kinene to okochali ngat jalno eno mano nyuole igano eno mowachi nyalo weno riambo to en thothne nyiri wawacho ga ni ati 16 kanyo kwa kalga ito akia gimomiyo ikalo 16 mi wache wang jowi ni onyuoli ga makamano. Aero sungara kata I'm proud of my age. Nikech bedo maduong' waluongo ni en nyasi moro. Kuwa mtu mzima ni kitu naita ni mzuri. So mimi wasiogopi ama sifichi umri wangu. Tego koma ni iwuok e piny Kenya, idhi e paw ndege, idho ndege, in gima ne nitiere pachi en mana dhi wuok oko mondo ing'e irom kod ing'e ka be nitiere ber moro yo piny Saudi Arabia. Ok ng'eyo neno rach moko ma isiko kiwinjo to ni mare kinde duto kwa neno ga wang jowi kata wawinjo nyakalondo wawinjo ga ni it's either ng'ato jo Kenya otho wito ngimagi kokalo kuom tuoche mopogore opogore kata kwany gi mana ka giwito ngimagi. Koro in gima kamano neno nokomi luoro? Mara kwanza naluor but kaluore gi challenges manapitia as a mother na mahitaji zangu kulingana na za watoi nechuna ni mondo I think niko ne mane anyalo yudo green poster mondo akonyre godo. Okay. Koro nyiso ni kokadonjo matut ahinya en changamoto mage kata midhierni mage mani neno to kuweruok kod wuon paro manomiyo koro ikale paro makama endi ni idhi oko? Bang' konyruok koda pidho nyithindo kaka janyuol achiel tek. Alafu an from dongona ok naero tije mag andika. I'm a business woman. Nantiere kod hotel
Koro natimo biashara mar hotel Dandora. Adak Facebook. Koro in this hotel kane aneno haikuwa inaenda vizuri. Kore maneno ni hapana. Wacha niende nijaribu nje kama itanisaidia. But challenges ni mingi kuom janyuol achiel. Kionge gi income maber minyalo rito godo nyithindo, nyalo miyo ng'ato donjo e temptation. Okay. Koro Caroline dada, pimna ne kinde iwuok e Kenya kaendi chopo Saudi Arabia, nineno ka gweng' ne chal nade, environment ne chalo kodi nade? Environment mar Saudi Arabia, ka nadonjo ndalo koyo. Nayudo ka mokwongo wacha niseme kuon. Kind mag chiemo manayudo kuno no chanda matin but naduoga ng'iyo godo. Kocha chandi yudo ka staple food margi en mchele, chapat, gweno na nyama ni ya rombo. Koro iyudo ka magi chiemo mapile pile, inyalo gombo kata alot apoth, alot dek. Uwezi ona giminyalo neno en cabbage, but cabbage wanaitumia kama salad. Koro challenges manayudo gin weather kod chiemo, then socialization. Okinyal wuok oko ne yud nafas kaka wang'iyo Kenya seche moko idwa dhi chiro, unatoka tu unaenda. Kocha chande ni kama locked. Okinyal wuotha heli. Yeah. Itone kata chieng' okinyaloyo. Kata chieng' kidwaro chieng' maybe upande juu kabisa, the upstairs pate jua, but most of the time onge wuok, yani wuotha cha hakuna. Okay, kokalo kuom onge mar wuoth, onge kuone, idhi inyaluo mong'iyo kod kuode gapoth. Kasi chopo kuja chonde tichako yudo mchele tinyakano. To mchele ni pile. Yes, koro seche ma intiere Saudi Arabia iwinjoga weche moko ni samoro ng'ato nu travel godo wa kode Kenya odhi Saudi Arabia, utiyo kode samoro area achiel. To iwinjo ni owito ngimane kata iwinjo ni ato isande kode jalero mondo iket tich. Weche makamago ikawo ga nade? Weche makamago kuoma, according to my experience, awacho ni gin normal. Nikech sandruok ni kamoro amora. Nikech kata Kenya kuonde gi wawinjo ni mara ng'ato goyo jatije, mara ng'ato jatich onego nyathi. Koro gin ga gik manormal. But koro gima tek gi Saudi Arabia inyalo yudo ni Kenya ka inyalo sandi, inyalo wuotho gi tiye. Yeah, medhi road. Kichopo Saudi Arabia itagi but huwezi tembea mguu rudi home. Koro Saudi Arabia dwaro bolruok. It needs a lot of discipline. Ukue down to earth. Ukubali kutumika. Ukubali tu kuitwa ovyo ovyo kama mtoi. Yeah, unaweza survive. Koro katolongini ero asande gamna gino. Yeah. Duogi kende ndiyama. Unakubali unakimbia tu. Chaki miyama. Tena Warabu waero ng'at ma inyera. Wanapenda waone hiyo face yako kama unacheka. Hata wakikutusi we ucheke tu. Survive with them. Kwa sababu wanapenda hivyo. That is their nature. Hata ukimfanyia mzuri wengi wao hawaonangi. So dhiko chacha okrach nikech wadhi e yor manyo, but odwaro discipline to the highest. Yeah, alafu bol kabisa ujue tu ng'eyo ni ang'o motera. Kiwuok Kenya ng'eyo ni awuok e shida tadwaro dhi manyo pesa. Koro kidwaro dhi manyo pesa kata ng'isi mana ni luok law motimo oko mar nyathi, iluoka because ng'eyo ni mane e gimotera. Yeah, but koro kidhi kocha chati yudo ka ng'ato maybe omiye tich. Kwa mfano kama mimi nilienda kama mtu wa kupika, to atedo ni family. Na sometimes unatarajiwa tije ariyo kata adek, ng'ato ng'iyo nyathi, ng'ato timo cleanliness. To seche moko itedo to ng'ato chande en ja nyathi to dwa luoko lep nyathi.
inyalo create environment maber, inyalo konye, inyalo luongi. So giero gima kamano. Giero ni si atuko mali pamoja ni stay tu ni an atedo, ok anyal luoko sande. Mano dhi choni. Koro gidwarore ni kama wewe unapika, ka gineni kibet to gimoro timore marach, watakuita kuja ufanye hivi. So wanapenda tu kuwe mtu unatumika. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Ukitoka hapa onge ngamine ikie kumidhi. Ni bedo delivered. Yeah, you are going to be delivered. Koro inyalo bedo delivered to office direct, ama inyalo bedo delivered to your sponsor direct, mwenye unaenda kumfanyia kazi. Yeah. Koro kinde mano ibedo delivered ochiwi ne office kata ochiwi ne sponsor. Kinda riyo goer malongo. Sponsor ni mzuri, zote ni mzuri. Nikech ko chiwi ne office intiere gi kama kiyudo shida inyalo boyo simu. Koro awachni an sande koro awuok sani adhi Saudi Arabia, adhi office fulani. In case office otera ne sponsor, ayudo ka sponsor tuelewani ama omiya tich mang'eny, okanindi, okanyal chiemo. At least ka intiere gi office e Saudi Arabia, unaweza piga simu ingizo office ni mimi hapa kwa hii nyumba sikuli, mimi kwa hii nyumba silali. Koro at least inigi kama inyalo mako godo lweti. Yeah. Okay. To thote inyiri mang'eny mantiere Saudi Arabia ywak ni bosses gi chando gi kabisa. Mariyo ni boss na ni otimore na nogoya, boss na ni oketho raticha, boss na adwa ni mondo atim gik moko mabende ok odwar. In gik makamano ne pok ineno ka boss ni notimoni? Kwangu mimi anyalo wacho ni Nyasaye ne okonya. Nikech kana wuok in tears. Through my family and my mom. Weyo nyithindo kidhi oko and something very difficult. Koro kana wuok nilitoa tu kama nimejituma. To na wuok ka kwa Nyasaye ni anisaidie nipate familia mzuri. So my family has been good. Siwezi complain. Mimi hata nikisema I'm not feeling good, wananitibu. Na there is a day sikuwa nasikia mzuri, walinileteanga mpaka mtu wa kunisaidia. So I was blessed. The family in Saudi Arabia, I never got to know other family. They do help me a lot. I've been in vacation here in Kenya, na bio in December. But I never got any transactions through my phone. My boss has sent me more than 3 times. Inyalo lero na matin about Kemboi, nikech awinjo ni nying moro ni Kemboi, Runaway. Gini jok ma midhini mage ma ohingo e ude man gintiere? Okay. The word runaway kata Kemboi en word mitiyo godo kuom ng'at mano dhi e contract. Ingeni kwa wuok Kenya ka, to wuok kwa sign contract. Kiwuok ki sign contract mar 2 years. Koro yudo ka ng'ato kochopo kuchocho to yudo ka ot motere otami tich kata ok giwinjre gi boss, kata jogo chande kitu kama hiyo. Koro yudo ka ng'ato mondo mi olu process arudi kwa ofisi ama pigi ofisi ya Kenya ama ende embassy anatoroka. Koro gine miluongo gini runaway kata Kemboi. Koro giwuok mtu sasa anaenda odhidak ni kama amejikalisha. Koro dak oko mar dongo giwacho ni kibedo ka in Kemboi to iketo pesa mang'eny kabisa, nikech koro ing'eni in free nyalo tiyo ne ng'ata ng'ata. Gitiyo gi duong' batata wote. Nikech Mwarabu ni yule. Mwarabu mano sandi miwoke odeni bado kuna wengi hapo nje watakusando. Tingini seche mosandi mani ine odeni, osandi ka in gi office minyalo gone simu. To koro seche ma Kemboi owuok en Kemboi kende, tuseme tu is just me dada. Gi boss na. Koro yudo ka wengi wao pia wanapitia challenges.
isando gigimbe wanakosa hata kulipwa. Yudo ka ng'ato odhi otiyo ni ng'ato kata for 1 month anakosa kulipwa, oko bidhi donjo nikech en kucho to illegally. Saudi Arabia okoyie ni mondo gidag kendgi oko kanyo. Koro kodak kende en gi makosa. Koro kiyudo ka moko tiyo ne ji, moko wanakosa kulipwa, moko wanalipwa, but they earn nikech gin gi tije mang'eny. Moko koro dhi kocha gitimo suko, gisuko ne ji. Moko dhi kocha chande giwuotho door to door, wanajiita cleaners. Gitimo cleaning door to door. Moko bende tiyo kwa masaa. Unasikia wanaandika sisi tunafanya kwa masaa, mtu anatoka kwa nyumba saa 2 saa 10 asharudi. So yeye anaingiza yake daily. Awangoji end month kama sisi. Caroline dada. Nyisa nenti osiepe kindi kod agents gi kama itiye chalo nade? Kaka nasengisi motelo ni an kana wuok Nyasaye notelo na. Kata agent mara we are friends. An pok nago ne agent mara simu ni athagora. Kata kana dugo Kenya chieng' mana dugo na ngise ni hello dad, I usually call him dad. Nikech kaluwore gi kaka nokawa. Nonasa no miya counseling. Nikech nangisi ni kana adwa travel kantiere gi more heartbreaks. But alinichukua kaniambia bado hapana, just relax kwanza. Ndio utasafiri baadaye. Nikech my sister nongise case mara. Koro kasi sana nosengise case na koro alininas tu sasa mi ikawa tu hiyo jina dad. Hata I do call him dad. Anaitwa Francis. Kampuni yake inaitwa Aisha wako Sonalax. Okay. Manyiso ni osiepe kindi kod agent ni endi longo kabisa, kendo osiepe kindi kod joko mitiyo negi longo kabisa. To dingisa ni en midhiero mane ma ine kaka Caroline to ni mare gigo eko mabecho nitiere kod kasoro magegi. En midhiero mane ma ineno gande kinde go eko ma intiere e tiji? Kinde mantiere tiji ing'eyo Mwarabu kiseng'iyo kode. So anaona most of them hiyo ni kawaida yao. Kwanza Mwarabu ng'eyo ni this black ngozi aigonje kangi. Kitambo ugonjeke mi ninde pien. Bas mane kama Mwarabu bro ng'eni tu. Kata wi bari tidire tumize ni mam I'm sick. Ruhi Panadol. Kuro gin yadhgi Panadol. Kitambo uone Mwarabu amekutoa moteri hospitali, uko na bahati. Mwarabu kata tindi mara ng'adori kamoro neno chwere mochwer, anakupea Panadol. Hata ukivunjika anakupea Panadol. So unless yuda jok maber kabisa ndio wataamua wakupeleke hosi. Lakini challenges zenye ziko Saudi Arabia mingi sana ni hiyo medication. So mimi peke yangu but I think kwa wasichana wote kwa sababu tuko na groups nyingi mwaro meginyiri wanyalo goe mbaka na to ngisi challenges moyudo iwinjo ka ng'ato ywago kata ni mimi tumbo inaniuma to no miya mana Panadol. Onyalo mi Panadol ama ngisi ni mondo ichwak pi mondo itimogi. To kawai bidhier ni gweko gin ber mane ma ineno seche ma intiere oko kacha chande manyo e yor manyo? Okay, Saudi Arabia no kanyal wacho ni en piny marach. Nikech kiwuok kaponi nitiere contract, kitiya ni tiyo to pesa ni cha en salary mari inyalo tiyo kode kata mana credit peke yake. Ukipata familia mzuri bro mi wifi. Ka family mari dala nigi wifi, you will call your family, friends, watoto through wifi. Hautatumia credit. Kiyudo family maber imi chiemo for free, accommodation for free, alafu transport bende for free nikech most we work indoors. Kids biti une family in mane family no. Koro seche magidwa wuok kata ka gidhi kodi kamoro kata ka nyamin gi because gihero occasions. Yudo ka giherore sana gilemre. Koro you don't use that transport fee. Kipimo ngima mantiere Kenya kaendi to ni mane onyuoli Kenya, idak Kenya, mitieko higni goteko ka iwuok idhi e pinyno mar Saudi Arabia. Kipimo piny
ngima mantiere Kenya kaendi kod ngima mantiere Saudi Arabia, ineno ka gichalo nade? Ing'eyo ni seche mantiere Kenya natumia mfuko yangu. Koro anyalo wacho ni gisani uchumi mbaya. Alafu pesa ya Kenya ni kama hata ukichukua 1000 change tu hivi inaisha tu. Kuro but Saudi Arabia yakawa Saudi Arabia mana kaka se wacho ni motelo ni we don't spend. Inyalo spend mana ko on your family. Nyithindo dwa dhi school, nyithindo dwa somo, but you yourself kain kochacha to pesa nino en mana pesa ni. Ngeji mitimo mora pesa Kenya but kochacha ande. Mago te to bende nitiere gimoro kata advice moro minyalo miyo nyadendi no ero mane owuok e piny Kenya kaendi odhi Saudi Arabia to winji sani to en Kemboi kata koko travel odhi? For newcomers waluongo gini Jedid. Yeah? Jedid. Mano to nyiso na? Mano Kiarabu. Wacho ng'at ma wendo. Amono. Waluongo gini Jedid. Nyaka ikubali tiyo. Mana kaka nawacho motelo. Nyaki yie mondo oti kodi. Kenya ka ng'eni wantiere gi freedom. Inyalo wuotho kamoro amora midwaro. But Saudi Arabia, once ni idonjo Saudi Arabia, intiere under chick maduong Saudi Arabia, we don't have that freedom of movement. Koro yudo ka mano gima chando ni Kenya sana. Yudo ka ng'ato ne odak kata Magare, odak kata kure, wero wuotha gi tiende. So kichopo kucho chonde to onge ng'ama ibone no ka wuotho gi tiende. Kila mtu ako kwa gari. Koro challenges to ng'eny, but kiwuok ni dwa dhi Saudi Arabia ting'eyo gimoteri, nyaka iyie mondo jogo ti kodi, kendo nyaka iyie mar jinyima. Tuonruok. So tuonruok no atiyo godo nikech ing'eni ka nitiere Kenya nitiere lifestyle mwadake. Maybe you can have a boyfriend in Kenya. Kwa chande kidhie to ing'eni 2 years midhino boyfriend mari itakuwa tu ni maji na chakula yenye nakula na ulala. So hiyo pia ni challenges kubwa yenye inasumbua wasichana. Na to work ndio think ni akifika Saudi Arabia maybe nitapata mzungu. She can hang out. But kwa chande kichope ni wewe ukule na ulale. Hizo vitu zingine sahau mpaka chieng midonje airport ma Kenya. So unaweza fanya tabia zako vile unataka. Warabu nyithindgi machuo they value very much. Wacha chande pod nitiere gimoro ni virgin mar nyithindo machuo. Koro kiyudo ot ma nyithindo machuo nitiere, don't be close gi nyithi Mwarabu madichuo. Mwarabu nyalo negi. Kabisa. Afadhali bed close gi nyithi Mwarabu manyako. But nyithi Mwarabu madichuo wana value sana nikech they protect that virginity mar nyithindo machuo. Molo mekene joma nyiri. Don nyako to bing'eyo ni hakuna kitu unaweza fanya, but boys maybe unaweza wa distract. Mangiso ni kiwuok Kenya kaendi kod boyfriend ino endo iduogo mana kendo boyfriend nyakiduogi. To kiduogi yudo kosedhi gi ng'ato. But ing'eni waluongore ni die hard. Wachalo soldiers by the way. And we are more than soldiers. Nikech soldiers ok gine Kenya. Masa moro nyalo kata dhi office to sign. To wuok odhi neno chiege. To waning'eni once ni se sign 2 years no. Kati bed mana gi gombo mar bedo gi chuori kata bedo gi nyathini akuna. Koro aparo ni nyiri mosedhi Gulf mobedo kochacha. Okapar ka nitiere nyako manyalo yie mondo obed gi heart break because of boyfriend. Nikech anyalo wacho ni mondo mi ng'ato amua no we family mare modhi oko. Entiere gi 1 2 3. Momi owuok. Okay, Caroline Odada. Makoro iduogo piny Kenya kaendi higa mokalo dwe mar 12. Sani endi be ing'isa ni atidwa chaki dok Saudi Arabia. Koro nyisa ne ineno ka
kaka ibet Kenya kaendi dweche moko adek ineno ka Kenya osemana jogi dwa mana dok. Ili ni jogo kitambo. No joga from the Mararia. When I ran out of money, out of savings. Nikech once ka donje Kenya, tingini adonjo gi chako ng'iew credit. Mano king'iewoga. Mano kang'iewoga. Tingini kocha chande wan wang'iyo gi simu is your best friend. Yeah. Nikech most of the time in mana kendi ot. Mwarabu atakupangia duty zako through phone. So we are very much addicted on the phone. Kuru kana chopo Kenya kaya nita yune ni per day I must use more than 100. Nikicall na nikuwe na bundles. Okay. Achaka video ni Kenya kadwa dhi kamoro I must use a motorbike ama nilipe matatu ama nitumie other way round. So nikapata life ya Kenya is very hard. Odwaro lazima mtu akuwe na income. Odwaro biz. Ndio mtu survive Kenya taktek. Caroline wano nakwayo ni manawi maber seche ma idoke piny mar Saudi Arabia kendo walemoni. Yes, ne joneno mag LTN agoni mana erokamano kuom kawo thuolo ma kamaendi mar neno wa otieno ma kawuono kane akelo ni chenro ni endi mar chenro moyiedhi mabende biro niga pile pile chieng' tich abich ka tich abich saa 1:30. Ne Elizabeth Otieno kendo ne antiere kod wendo miluongo ni Caroline Odada mabende osenyiso wa sigande kata chande nyaka chieng' manonyuole nyaka kaka nochano wuok e piny Kenya kaendi ma odhi e pinero mar Saudi Arabia. Gikanyo be makele giko cheno ni endi kata kelo ni cheno moyiedhi kamago wagoye sigande Saudi Arabia kaka piny Saudi Arabia gima piny Saudi Arabia oingo godo piny mar Kenya momiyo nyiwa ma Kenya kaendi dhiga mana konero e manyo tije. Oriti masani kendo wanere kendo chieng' machielo. Heruru kamano. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba sana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha